Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Imono mbiwa mosi ni oyaure nya kwa mugajwan kamoro moro mentie ko gwen market call maindi eno kinyini ero machieng tarik 10 dweno ero marauchiel. Brenda en kanyo tarik 10 kod achiel iga adok chien matin jakara mugajwan ikaga naria kod prario kod auchiel. Yes. Mosi ni good morning oyaure kamoro moro mentie dwe ringo kendo dwe dhi matek nya kwa mugajwan wase bedo ka kendo waikre mar kelo ni cheno ni eri mano ma sule mokinyi mabende chakore sani no chakore seche ariyo mokalo chien. Yes. Kendo wadonje bathe ni eri ma dwadhi nyime nyakangrom kanyo sa 3 onyango ni eri ma kawuono lungan jasa doyo awuot seme kachiel koda ka an Brenda Genyo anya supanyana bende wachako koda weche gi kombe no timre pacho ka endi gwenge wakanyakala koda pinje ma oko ka wago ngwech nyake peino ero mano This partnership will strengthen collaboration in environmental sustainability, climate resilience, resource efficiency, and green growth while supporting our shared commitment to climate action and sustainable development. In addition, we agreed to deepen cooperation in health, including universal health coverage, maternal, child, and mental health, medical research, and the local manufacture of essential medical supplies and vaccines. And I also shared Kenya's ongoing efforts under Taifa Care to ensure accessible and affordable health care for all citizens. To advance shared prosperity, we agreed to strengthen trade. no ikono romo koda ka ajatenda jatelo mochung'ne weche go mag tudruok mar pinyno kama bende ne gitwak wi weche mopogore kama oting'o weche go mag dongruok ngire kiture kidiki koro to yango ni pinje ariyo go koro to biro tiyo kanyakla mar no ne gikelo dongruok ma owinjore kendo bero pinjegi. Your Excellency, Kenya recognizes and greatly appreciates our cooperation in the area of skills development and human capital advancement, and we hope we can strengthen this. We also hope to explore of possibly a structure G level, which is much easier for future cooperation. Kopogore koda weche geko nyakora mugajong wago ngwech kendo wadhi nyaka PC ma jatend migao mochung'ne weche mag somo e pacho kaendi mano migosi Julius Migoso Ogamba mabende sani koro oyango ni piny owacho ng'iyo kod nyong'ong timbe geko mabende skunde dhi nyime kata nyithindo dhi nyime kod timo e skunde geko ma pacho kaendi. Ogamba koro wacho kendo kolo siep mager pino ne nyithindo mabende osebedo ka kelo tungni e skunde mopogore pacho kaendi ni piny owacho ok dhi ling kendo ok bibedo kama tuo kowacho ni bro kawnegi okango dure kod adwaro from the country that all perpetrators would have been found to be involved in such actions will be dealt with firmly and in accordance with the law. As a ministry, we have undertaken our institutions are proceeding with their studies with no interruption reported. As it were, therefore, our basic education system is running smoothly except for the disruption in the boarding senior schools that are mentioned. Senator ma Nairobi County Migosi Edwin Sifuna koro to wuok oko kendo medo seyo malich mokalo moko kuom jotelo go e pacho kae ni mane don buch siasa mar ODM. Speaker, that my entire tribulations and trials in the ODM party are because of my continued insistence on implementation of the promises that were made by none other than own members can be the ones frustrating the dream of Raila in trying to make sure that resources are devolved to counties. I was following the mediation process, Honorable Speaker, and it is Samuel Atandi who is repeatedly telling us that there is no money to give senators, or not senators, to give counties. Kama kaka weche ne chalo kin Majeston Muturi ne dhiro kwayo maket kod mago. Seems to be keeping whatever they are doing very close to themselves. And the elections, the constitution says
they must be transparent, open. Ni mapacho kaeri mondo mione kaka koro to nyalo bedo piny kora karo were mar chiwo ne gi hocho kendo twaka kodgi e yono mowinjore mar noni opuonjoro were kata jopuonjre e yore go koma bende koro to ginyalo dak godo kora ka cool idea arrived in our countries. It was brought by missionaries, and the churches used missionaries. And the churches used to be sold like they venerate, they worship, or they give too much flattery or praise to their children. Nyokoromogi achiel kum jolar gija pen maka in podiri to party ni tiune party to jo pen to denyo ja piny unge school fees ja piny nuse wuondo moonge pi to ongo septa ibiri wacho gibede tem nikech jogi koma bende koro tuno yangi kora ka OCPD makono migosi Anthony Maina mabendo golo kwae makende na jodaka makono mondo mikoro to kikibedi kora ka pale then nyuma kidogo katikati tumepata another mtu mwingine hapo. Huyo waine tumetoa kwanza ni Rasta amesuka. Kazi haijaishia hapa. Hii ilikuwa mwanzo tu. Ilikuwa nini? Mwanzo. Iko kanino magoma counties tuke maigeno mabiro bago chieng' tarik 17 nyaka chieng' tarik 20 e sikundi ya wenero limekuwa noma kidogo. We respect the opponents. I'm sure they prepared very well for the match, but we also very prepared. So we expected that. Person that I will appreciate is my boss. That is Mr. Abet, the senior principal. Forever we shall serve you, oh our Marcelo. Mokwongo. Abebi. Ginga. Toto. Abebi. Ginga. Toto. Wilson Aduru mboka ndani ya show TBT. Chelo kora kan Brenda Genyo Anyasu Banyana. Thank you. Piny koro tauru gimare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral.
Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.
Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV.
Masihiri kendo hunya kora mga juang kambara bara maintie ko gwen market kor maindi en power breakfast show sulemo kinyi mana Kala TV kendi nya kora mga juang aro kini machegni lungan jasa doyo kanya kala kora nya wadwa kachil kora kan Brenda Agenyo subanyana wacha kuma pepio Brenda keche kinde koro sadi malik mokalo ntia chela ria dek mane wate moloso ne jo neno akanya kora mga juang producer magwa tio matek mondo mione ni wecho dhi nyime yone makare obokenero mano ma Daily Nation mapio kichangeni wadhi bedo kod wendo obokeno ma Daily Nation wach maduong makawuono mipek en World Cup like no other tukigwe koma World Cup machakore kawuono Standard koni hen People versus Mbadi mane wach ma bende koro obokeneri mano ma